chuny kaendi ni anyuola mar nyathi ma jahigni 5 manyocha onegi e yo mapok ofwenyore e kaunti ma Siaya dwaro ratiro. Ringre mar Jane Velma ma jaklas 3 mane osomo e sikund primar ma Kirindo ne oyudi e bath yawo mar Nyajaya mayudore Baragulu sublocation e kar od bura mar Alego Usonga. Ringre mar Jane Velma wachore ni ne nigi ranyisi ni ne obambe kendo ne odeye. Wuon Velma, Paul Omondi, ywak ni tok ne ringre nyare yudre juma mokalo, jogo mochung' ne arita pok omiyo gi duoko moro amora. Kinyi saa 15 kadhi e skul to nobedo hijacked kapok ochopo e skul. To wan kaka janyuol nwafwenyo saa 7 ka nyithindo duogo to olew. Nyathi moro yudre era mar Udonga village e dhora moro bulungo ni Nyajaya. Koro bang' kanyo nayudo ka sirikal nosechopo kanyo already, nayudo assistant chief ma Udonga, assistant chief ma Baragulu gi village elder kod ji mang'eny kochung'. To kane ng'iye chalo ng'amo bamba aeto gideye kwayo na maduong' kuom sirikal, akwaya kuyie konyauru mondo ayude ng'ama nonego miya. Pod en nyathi matin, ojahigni 5 kende. Koro an akwayo sirikal bade lach gikonya manyo ng'ani mondo mi oyude. En wach malit ahinya, wageno ni sirikal winjo ywak mar jogo ma nigi kuyo.